kiyudo thulumu natiri bayoma Jaber kona kiyudo thulumu natiri bayoma Nyisa kiyudo thulumu natiri bayoma Ekoni kona kiyudo thulumu natiri bayoma Nyisa kiyudo thulumu natiri bayoma Jaber kona kiyudo thulumu natiri bayoma Nyisa kiyudo thulumu natiri bayoma Wachakata Dubai mama Dunge Paris Hateri Singapore mama All right. Ladies and gentlemen, we made a promise and we kept it. The biggest launch on national television today. We are launching our greatest sister station. We are calling them the last ones, Ramogi TV. All right, the entire All Media Family Services are here. They're waiting to welcome every single person. We're calling them the last ones because they're new to the team. All right, Nyikwa Ramogi, maegi mawacho, kakora miyu thuolo achiel. Waserito gisiso, gileo. Kamonya logo embaka, kaka joka ngato. Kawuono ne, nyicha wasingonu, ingeni giwacho ne ya, jodongo no wacho wach moro. Ni agulu mirito, okijien, dawa modaka ndingo panga bendo nongisa ni iriketa girito maneno minomolo kanyonja. Wan kawuono ne, wakano singo wa. Wanwangiso ni wadhikelo Ramogi TV, mae kamo brogo embaka, chiel ka chiel kwa nyanduat, mwadi milambo, kamora mora herate. Ni manaka awinjo ka jawabe nitiere ka ndi wacho ni wach malich madhe mbele erogamano. Let's hear what you Hi Jeff Koinange, what does this moment mean for you? Oh my God, how can you say oh my in Doluo? How do you say oh my? Maye Oliet liet kamapas or liel, which means Moto Kamapasi, right? Congratulations. Wasemoke. Congratulations, Ramogi TV. Congratulations to all the people behind this, because it's taken a lot of effort to put this show together, to bring this baby together. So it's fantastic. Trevor, lead the way, brother. Lead the way. One more, brother. Let me hear what you people are saying. By the way, like mentioned, the entire All Media Services family is here to welcome our new kids in the block. Inoro TV wako hapa Ken wako raya kwa nati ya mudu. Utsine kaoru. Imeshi hapo. Yeko muno. Vile nisikia Ramogi na kuwa launch nilianza kujifunza Kijaluo. So nango aonge wajadu ngede nade. Ber adhima ber intie. Antie maber. Inyenge nga. Nyinga Trevor Mbija jandengo panga ilungu disibuor bade chie konya dundo siepna. Ija kanye. Ajandengo panga we got. God mesa. Anyinga Ken. Inja kanye? Aja Ndaragwa. Okay. Yes. Ndaragwa kikar kanye? Ndaragwa town. Yes. Nibiro kakarango? Ikifika hapo sijui. What would be your advice to the newbies who are coming through? Yes, the launch of Inoro, Ramogi, mimi nasikia tu Inoro. Ni sawa, bado tuko pamoja. Ni Citizen TV Ramogi. Ramogi TV is a milestone. Number one, itapatia wale watu madhe mwenye kule nyumbani ataweza kukua anafuatilia bila kutafuta an interpreter. So I think this is the best thing, just like it happened for our Kikuyu viewers. Wale wa sasa they don't need to ask wanasema nini. Yes. So ule madhe yako kule home. Yes. Kule nini? Bondo. We got. Ako sawa. Brilliant. Yes. And I've just been informed that the Angas have already landed just right now as we say. They're here with our latest aircraft in addition to the Royal Media Family Services. It's called what? The Eurocopter AS350. Let me show you how they do this. It has a flight 23,000 feet above sea level every single day. It is a 6-seater. They are our last ones, so they have to be given the best treatment. Gimawacho eniajo kama. Kawuono wakelo jowa mogik nyithindwa machogo. Chogo idendo kendi dembo. Emomiyo wamiyo gi ndekwa iluongo ni AS350. Ndege machikore kilomita 200 proboro gochiko ng'we piny koidho malo 10 kilometers. Let's give it a chocho hapa on Royal Media Family Services. Now they're landing in just a bit.
wabro nyiso kaka gichopo kae ndiye weche manyien magibda kelonu achiel ka achiel koa irwa kae kaka jo Royal Media Services family nikech gima ber mwatimoga en ni wakelo wach achiel ka achiel kabiro. Ang'enu neno ndege mabiro no mage jothindwa manyien modwa kelo e gweng'wa ka. Isewinjo joma wuoye iye ka endika wacho nang'o, wabro sirogi kendo wabro tayogi kendo gibro kelonu wach manyien kamora mora ma intiere. Chakre kawuono joka nyanam singowa ochopo nyaka chieng modhi e polo wan kodu kae. Mane gweng modwaro kodu ka. Pontiere jowa mang'eny ma pontiere kae ndiye. The Eurocopter is just landing. Our family are coming through. The young guys who are going to take you through every single step. The news that's coming through, entertainment that's also there. But that is the best that we do right here at the Royal Media Services family, and we're going to show you in just a bit who they are, and they will also be landing here in just a short while. But we still have the entire family here. Let me see how much Luo Magintire Godo, but it's still talking about people coming through, and it is a great moment for all of us here. It's unbelievable. We've been waiting for this for the longest time. Jokama anan gimor makaka ngisu emotama. Uneno kande kwaero koro chopo piny. Ang'enu nena achiel ka achiel ka giwuok e iye kanyo ka gibiro e yo manyangafu, e yo maler. Gicha oseng'isou ni nyithindo machogo idendo kendo idembo. Emomiyo wamiyogi rit mar thuolo maber nikech gin e jowa ma wageno. Wawacho pile kae mi Royal Media Services family kae wan e namba 1. Koro Ramogi TV ma data mwabedo namba 1. Emomiyo ang'iso ni mae ndiye e kama nyien manyaku bede. Rang'enu nenogi achiel ka achiel ka giwuok e ndege ma wan ema wakelo negi. Emomiyo ang'iso ni ya kamora mora mintiere kod nyandwat nyaka milambo. Ndekwa manino mineno sani no ringe speed mar kilomita 289 e wi yamo kendo nyalo ringo seche 2.5 ma ok ochung'. Kora penji jaduong', ka in wuotho gik Migori detam wachopo iri ka wach moro dhi mbele, wabro chopo iri e wang' sa machon. Kendo kwan ka kende Kisumu bende wantiere. Kisumu wadhiye maber, Migori bende wantie, Homa Bay be wantiere, Siaya bende wantiere. For all of you who don't understand what I'm saying is our last bonds have just landed. What we're saying is we're giving them the best treatment because they are the ones who will showcase Ramogi TV in just a bit. In Kisumu, we'll also be live. You can see what's going on there. In Migori, in Siaya, in Homa Bay, every single person will be able to watch Ramogi TV. We are on YouTube. I know Joluo wacho nango ni mane kamuda ng'eyo. YouTube bende wantiere. ADNL we're also there. Signet we're still there. View Sasa we're still there as well. And of course on Citizen Digital. Ineno jaduong', ang'iso nango nyithindo matindo chogo idembo. Ang'enu neno mtoka ma gidonjo godo sane. Gibro biro seche ma wantiere ni. Uneno limousine. Adwa na ling monde kuneno limousine mabiro no. Bonene kaka nene ni joka makosane no gini kenda. What I'm trying to say is we are giving them the best treatment there is. The limousine is here, bringing them in one at a time. And I will show you in just a bit who they are and what they will be doing. And they'll speak to you in both languages, all right? That is what we're going to do here for our newest team that's coming through. Talia Oyando Banano Kanitire Kaindi. Let me see how much Luo she knows. Talia, what is your advice to the latest team? Koro, edenade. Adi maber. Yero kamano. Watch Masani. Unge watch. Ase chopo. Ase chopo nagi. What is your advice to the latest team that's coming through? Keep your head up and have fun. Brilliant. Asante sana. Wangeshi omurioki. Wangeshi benitiere kai ndina ngiso unango ntiere Inoro TV ben nyabadhe mbele. Mae nyaro ma wadhi godo mbele kai. Wangeshi wachane. Koro. Adema. Ramogi. Nenda Ramogi. Asante. Congratulations guys. Brilliant. Ay yawa. Jam wachiel kende. Danga wei. That's what Amosi. Tunawatakia kila laheri. This is exciting for us. Tunafurahi sana kwa sababu wenzetu wa kule kwenye ziwa wanapata nafasi ya kusikia matangazo yetu, na tunahakikishia kwamba quality ni ile ile nyemezoea Royal Media ya Citizen, ya Inoro, ya radio zetu, so standards ni zile zile. So mtazame Ramogi TV. Asante sana. Lulu Hassan pia yuko hapa hivi. Lulu, mambo vipi? Poa sana. Jana nilisikia mkisema Tida Chwad Manchester Sap. Kabisa, na mimi nasema Trevor Podipek. Ero kamano Ramogi TV Podipek.
Karibu sana. Asante sana. We have the entire family here that is still with us here. We'll come to them in just a bit. Let me show you what's going to happen in just a bit, right? Right now, coming in the S-Class, Mercedes bwana. Dong nangiso gini chakre chon. Ni joluo nyaka donj mana gi Mercedes. Ema ging'iyo go, eka ging'iyo kaka giriembo mtoka. Adwa tang'onu ji ariyo kende madwa donjo ka sani. Yawuoyi madhi tayo weyo manyangafu, maler. Nyiso gimoro amora madhi mbele, kamoro amora mintie, magi yawuoyi madhi biro. Ang'eni gichiegni chopo mana seche ma wuoyo kodi ni Mercedes osedonjo ka. In a nutshell, what I'm saying is that the first team that's going to come through from the Mercedes S350 is coming through in just a bit, and we'll be speaking to them as well. We'll find out what their names are, what they're going to be doing for Ramogi TV, and where they've come from. You know, in my language, finding out where you're from is very important. You find out from them what they're intending to do for the Ramogi TV station. In one step, aero. Yawuoyi koro sechako donjo achiel kachiel. Wada wuoyo kodgi sani wijane ni nyingi ng'a to giwacho wach mane. Jaduong' George Bati, karibu sana. Aya. In 1, 2, 3. Yes, that is the first team that's coming through, of course. What is Jatelo nyinginga? Nyinga George Bati. Ajasuna Migori kamilongo ni tsunami. Jasuna Migori milongo ni tsunami. Tsunami Migori, tsunami is an acronym mar Tsunami Migori. Yes. Tsunami. Kamilongo ni God Kwer. Kababa. Ero kamano jaduong'. Aneno ki ler sidiang'. Nyidende bende wan go ka jaber nyinginga. Lydia Okeo. Ya kanya. Anaya kumilongo ni Wahambla. Wahambla ni asego Kanyada, Homa Bay County, kama bende wachame rech miwuoro. Reche muchamo sidiang'. Ngiso ni per capita mar professor ni ng'enye area. Kabisa. Ero kamano. Ai japicha professor. Nyinginga. Nyinga James Opondo. Aja kajuluto be aja uyoma. Na uyoma ngoma dhiembe. Uyoma reche mochamo baba. Reche maler. Tidwa to gone gi sport man awinjo ka jigoni koko kanyo marach. Wadwa chamo chetuke kendo wadwa ng'iyo ni chenro mar pau tuke. Wabiro kelo ni chienge sokangeso chakre saa beach nyaka saa 7. Weche mag tuke. Magini koro kwa manyo ball moseto kendo keto gini piny kama omera. Ka kore seto ball ka Kama. Tiyiengo ne Mano. Kama. Kasi iduogi loke tielo machielo ni. Kidoko di kama. Mane weche tuke. Meet maratari. Ero kamano. That's the first team that's coming through on Ramogi TV. And that is how they're being received by the Royal Media Family Services there. They're just telling them they welcome to the family. Mae kaka waruako jowa jokama. Ji oriedo ka kendo giruako gi nwangiso ni magi jowa midendo matindo tindo mosedonjo kae. Pod ging'eny. Magi dhi biro. Adalongo jaduong' Joe Ageyo mondo bi wago mbaka kae ndie. It is all fanfare right here. They are all being welcomed to the family right now as we speak, and you can see all of them coming through. There's quite a number of them that are coming through here. We want to take this special opportunity to thank every single person that made this possible. Nasikia kuna watu wanataka kusalimia mafans hapa hivi. Unatusalimia? Yeah. Aneno ka Sam Gituku benigi wacho moro ka Sam wachane. Sani. Niko fite kabisa. Yes. Nashukuru sana kuwa hapa leo. Ero kamano. What does this moment mean? No, I think it's growth and also a great opportunity for expansion of journalism. Now it's not just about English, Swahili and vernacular on radio, but also on TV. And it's good to see our new brothers and sisters joining us. Brilliant. Thank you so much, Sam. Umeongea kizungu. Hiyo kizungu iko sawa. Acha ni Ero kamano. Brilliant. Yvonne Okwara is also here. Yvonne, what does this moment mean for you? First, let me say hello, Opak Ruoth. Ruoth Opaki. Ruoth Opaki. Opak Ruoth. Dinadi. Ademaber. Welcome to, the entire family. We cannot be more excited to have more members of the family, and like we've said, it's a culture of excellence here and you can expect nothing but that. There was a tweet you had put out, you remember, about speaking to people in a language they understand and you meet them at their heart, and that's what we're doing. And of course you must answer the question about where you will be tonight. You are in uko kwa nyumba mbili leo. No. What it's called in my language, Anja Dowo, a man with more than one wife. So I'll be in the first house.
So which is your first house? Mikai. Be careful now. Kit Mikai is which one? Citizen TV is the entire house. Very good. Thank you, Yvonne. All right. Mashirima, Kapombe, Oswayo. Oswayo unajua si mdomo chetu watu wa Lakeside. Lakini nyala wacha chiela ria dekumo. Erokamano. Neno moja ninalojua. Erokamano, nadhani pia a lot ni mboga. Kisha a beach number 5. Brilliant. Unajaribu kidogo, weza omba maji lakini. Asante sana. All right, jaduong jo ageyo beneni kaindi. Jags. For you, what does this moment mean and what did it take to get us here? You see, we are multilingual, so which language do you want us to speak? Let's start with English. I think it's a great day and it's a new dawn in broadcasting. I think that Ramogi TV is long overdue. A lot of people would say that, but where we come from, we say Wanjo Nyadhi, which means there's a swag to everything we do, and so we have to take our time. You know, the Luos say, Jarik ni jambo nyoyo gikuoyo. If you want to translate that, it basically just means you don't rush into things. Ni kama ile haina haraka haraka haina baraka. So we are here, we have landed as you have seen, and I think viewers all across Luo, Nyanza, in the Luo diaspora, by diaspora I don't just mean out there, but also in other parts of Kenya, they can actually expect quality programming, and I think just the first few minutes of this station should surely tell you that we mean business and that Ramogi TV is up there with the best, because in the true RMS tradition, we only know how to win, and this is really not going to be any different. Okay, koro gima wacho ni koro Ramogi TV osechopo. To kaka no wacho gande, jomoko wacho ni gini olewo kata otimore nade. Ting'e ni joluo no wacho chon ni jarik ni jamuod nyoyo gi kuoyo to jakinda makeyo. Omiyo sama koro wasebiro ni usebedo kurite ga ming'a gi kinde malach. To dwani mondo wakelnu chenro mopogore opogore mose losi e yo manyangafu olos gi joma nigi lony mararieya e weche mag fwambo to kaachiel koda keyo. Emomiyo koro ka koro wachopo kaeri wadwani mondo watim singo gi joma biro neno wang' jowi mar Ramogi ma koro donjoni ni wabiro kelonu chenro mopogore opogore makelo dongruok e kind oganda kendo matudo jokonagi kumoro amora ma gintie, kata gibed ni gin Kaluo kucha chande, kata gibed ni gin Nairobi ka, kata gibed ni gin Angola, pinje maoko kaka wawacho kacha. Mane singo mwanyalo chiwo. Erokamano. Adona teru ir Prince Inda. Prince Inda bende koro nitiere seche mwantiere ni ogon wangola achiel ariyo adek kapok adhir jaduong' la LK bende nitiere ka Linus Kaikai mano jatendwa manyangafu. I'm simply saying you're one of the greatest leaders. We'll come to you in just a bit there. Koro wadakelo wir Prince Inda. Prince Inda mondo koro gonu ngolo maliet manyien ma en godo. Prince dhi mbele. By then angiso unang'o? Pod nitiere jowa ma pod wadhi kelo kaendi ji mokadho chiko ma pod biro donjo kaendi achiel kachiel. In a nutshell, what I'm saying that it's time now for a bit of entertainment with Prince Inda, and in a very short while I'll be introducing the rest of the group that's just about to show up in the limousine that you saw in just a moment a bit. But for now, let me pass it over to Prince Inda and we'll be back in just a bit. Yes.
Simna kama gilino Kona gima kega Ano kona gima kega Mama kona gima para kona Ano kona gima para kona Mama kona gima para kona Usango ngingi mani Usango ngi pachi Usango ngi pachi Usango ngi pachi Apenyo kusamina chuna ngara Alo kusamina chuna ngara Kusamina chuna ngara Sidunga maloya Sidunga maloya Napiyunga mera maloya Menena maloya Merita maloya Merita maloya Aya, koro liel, wasemoke. Hey, Awa. Well, the moment is here. Again, I mentioned to you that I'll be introducing more than 8 new anchors coming through just now. The limousine has already arrived. You saw them landing. Gimawacho niya, sa koro se chopo. Kora nyiso yawegi nyi dende. Mabro tayo. E chenro mawan god achiel kachiel. Kwa Ramogi TV. Ramogi TV ni ene odwa achako nyiso unango waserito manyaka no chak rito gi leyo gi siso to sa koro chopo mar twak mar goyo mbaka mar kuodho piny kaka joka ng'ato mar dongruok kendo dongruok maonge gi dongruok iwinja jaduong mane omiyo kora dong nyiso yawuoyi manyien madonjo ka endi gi nyiwa mabiro abro penjo gi nyinge gi achiel kachiel kuma gi aye gi wach ma gibro timo nwa Ramogi TV ka endi. In a nutshell, what I'm saying is that the new guys are already here. Our last ones, we are giving them the best treatment we can as a Royal Media Services family. The limousine has just arrived. You saw them landing earlier on, and now they are here, all full guard. The stretch limo coming through. Want to come out one at a time, and you can see the style that they have coming through right now. The Royal Media Services latest edition, Ramogi TV. And in 1, 2, 3. All right, now the first person comes out here. Jokama mage joma bro tayo we chenro mopogore opogore waneno kaka jowa omor chien kanyo endo madhi luongo gi achiel kachiel. Adang'eyo ni nyinge gi gin ng'agere to gidhi timonwa chenro mane mabiro nikech koro sabe osedhi yawuoyi bero ler koro osedonjo kanyo. Bas mane en jaduong' nyingi ng'a? Bas nyingi ng'a jaduong'? Mark Cleophas Oluoch Otieno. Yes, inja kaje. Jakisumo kanya kwar Nyalenda kanyo kichopo Dunga Nanga Primary School mano dala Jokisumo untie. We anyenge ni gintie sana nyaka bendi kwach joma kwach sasa. Karibu sana into the Royal Media Services family kiringiti kanyo biadhi mbele nyiwa bebiro achiel kachiel. Nyadendi nyingi ng'a? Nyinga Sharon Ong'ao. Inyakanye? Nyakanjira Karachuonyo Homa Bay County. Whatever. Thothne ada kumoro ni Kibos nche Kajulu Kisumu County. Kibos sugar. Kamwacha me sukari. Hero kamano. There's still got a number of them coming through and getting this warm welcome from our people back there. Asante sana, karibu sana. Nyadendi nyingi ng'a? Nyinga Joyce Oduor. Yes. Inyar kanyo? Anya Ugenya, Hiro Sidindi. Hero kamano, karibu sana, Hiro Sidindi. Hero kamano. Next person coming through. Yes. Jatela, neno ka koti oromi ka sidi yang. Koti oromo ondiek. Nyingi ng'a? Nyinga Milton Ochieng Jaka Black. Yes. Ana wuod Kisumo Karateng kama ji osome. Wan gi professors mang'eny gi joma moko kaka an kama. Mosomo mobaro buga. Hero kamano. Waruaki Royal Media Services family ka endi. Jatelo bi warito ka. Hero mano. Bas. Yewu manyangafu. Neno ka kibuogo ka jatelo nyingi ng'a?
Victor Mondio Bonyo. Yes. Okeo Kadongo wadi Gitachel. Erokamano. Eyakanye. Aya Kasipul Kabondo. Kamoro ni Kadongo Gotrate. Erokamano. Ramogi TV ka ibro timango. Mix master ng'eyo. Wan gi show mar rumba mabiro Saturday. Sapaga chiel nyaka saa achiel otieno. Kaito wan gi show mar ngoma wake mabiro Walk Teach. Tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Safi. Chakre saa apar gi dakika 15 nyaka saa 10. Erokamano. Waruaki Royal Media Services family. They're still coming through. Few more coming through here right now and getting the warm welcome from our Royal Media Services family on the background there. This is the next person coming through. Jaduong, karibu sana. Nyinginga? Nilunga ni DJ Kolo Instrumental. Collins Odhiambo Kelo. Woda Lego More. DJ Kolo. Erokamano. Iti motich maneka. Antija and DJing production. As. Waruaki Royal Media Services family kae ni potire ji archiel ariyo adek moko modong madwa tango nugi te piyo piyo. Kapok odonje saa habari aneno ka saa be koro jata komayo wawang'wa ka lakini wadhi ng'wech kapok gibiro ka ero wari to the next person coming through. Yes. Bas. Pod gintie pogirumo pod gintie jaduong' ajombota neka. Getting the fashion warm welcome here from our Royal Media Services family for the new team that's coming through to ensure that the Ramogi TV becomes the epitome of class and latest in the news world. Ai, mano jaduong' ajombota. Baba ingine adonjo ka baba. Adonjo ka baba. Baba ler ka pamba baba. Aler ka pamba baba. Magi mana wajini de moko. Ma the 10th wonder of the world. Ajombota serikali masira ya moko la chuina mkiko the majaluki no chimdobo no ngiboko mungo TJP. NPM National Podamalo. We are here. Wasedonjo. Ya ne gipenjore to kora jomo biro kane biro timongo yene mono miawacha landa. Ma ajombota serikali masira wodu ko yugi. We Mosero Mokatela Moromo the 5th. Ajombota karibu man. Thank you so much. Come on, anano kasutu romi maler. Mana Ajombota, let's get the next person coming through. It is all fanfare. All right. Ai nyidendi bende wan godo nyiri manyangafu kabisa. Jaber nyinginga? Iluonga ni Ruth Otieno, an nyar Nyakach, an nyaji Monyuongo. Ibro timango? Akelo chenro mar penj laktar, en chenro mabiro wuok tich nyaka tich abich, chakre saa 12 nyaka saa 1. Wabo bedo gi experts, gimoro amora madiher penjo daktari. Ibro yudo e chenro mar penj laktar Ramogi TV. Erokamano. Waruaki Royal Media Services family kae nie. We're going to be switching it. All right, karibu sana. Let's see the next person is coming through here. These are the team that is going to make sure that everything goes according to plan. Ai, jaduong' nyinginga? Ilunga ni Roger Sotieno Wandala Nginja. Yes. Tinya lunga ni Nginja the Entertainer. Ninja the Entertainer. Yes. Nini TikTok kaki goyo ngolo mokachiela riyo rumba. Werna rumba mora chia. Toko kiko lobae, toko kiko yamba, toko kiko somba, mwewe na azda. Kombo ya sika, bazaiwa mapesi. Kombo ya diftowe kunde mindelo toko ni azda. Hey! Aye godo. Simu buating adek wudma. Adek. Dong magi mana mag calls, mag internationals. Wakau calls mag jo rumba mpodo dong Kongo majo luo. Seche makasani angini Obama uchigni gocho ni. Gise gocho na kasani giwacho na donjo gineno ka donjo yo moro ma straight makare. Erokamano Waruaki Royal Media Services family. Let's see the next person coming through. Karibu sana to the Royal Media Services family. Rumba bedembele kanyendo. This is the launch of Ramogi TV. Jaber nyinginga? Trevor. Stella Brenda Ochieng. Ochieng en nyar kanyo? Anyar kanyo Mach, Migori County. Erokamano. Ibro tayo chenro maneka? Chenro iluongo ni mbak ndalo mabro gabiro kanyo endo chakre saa 8 nyaka saa 10 mamidhiambo. Erokamano. Waruaki Royal Media Services kae ndi angini pontiere jimat jiaria dek moko mabiro kanyo ng'wech. Adwani watang nugi maler nyidendi bende wan godo ka jaber nyinginga? Trevor Pakruoth. Ruoth opaki. Amor, matek. Bas waniko ka Ochopo. An Nyakach. Iluonga ni Lin Ramogi. Nyakach. Nyinge Lin Ramogi. Mana kaka TV mida doko duenda donyo. Mana kaka Ramogi TV. Erokamano. Chenro mane medo tayo ka? Atayo chenro ariyo, achiel mar mbak ndalo, gimoro mar thum dag mor.
Erokamano. Warwaki Royal Media Services family kajo wapod riti mbele kanyo gi juice gi weche mar chenro mopogore opogore ntiere yawuoyi moko ariyo adek mapod odong' kae ndie madwa kelo sani as we speak. This is the entire Royal Media Services family standing in to ensure that we welcome our new people. We are calling them the acting lastborn because you never know. This is just our addition to the Royal Media Services family. We might surprise you in future. But for now, they're the acting lastborns. Dona wacho nango chogo idendo. Jaber nyingi nga? Nyinga Roda Atieno Dhiambo. Idenda ni Nyarko Kitmo Asembo Kokidi. Erokamano. Ibro tayo chenro mane ka? Injili Kalo. Injili Kalo. Ine midwa lemo no wae ka? Wado pako Nyasaye. Erokamano. Warwaki. Erokamano. Karibu sana the Royal Media Services family. Ondiek. Wachane. Alen kama. Nyingi nga? Anyinga Jilo Jamwaka. Jamwaka. Ijata tayo chenro mane ka? Injili Kalo. Injili Kalo. Injili Kalo. Erokamano. Warwaki Royal Media Services family kae ndie. And that is the entire team. Let me show you the kind of reception they're getting from the Royal Media Services family, all standing in to ensure that we welcome our acting lastborns. I keep saying. Jokama warwako e odwa manyien ni. Mae karwa. Mae odwa, mae gimwaserito, igni gite, igni madhi to kalo, to koro sani koth ochopo. Wadwa donjo kae yo masingare, yo maler, mangiso achiel kachiel weche te madhi mbele kae ndi ineno ka koro jogi pako waka. Mae kaka jowa pako gaji kae ndie. Thank you so much, guys. Hi, Rashid Abdallah. Wachane baba. Inawaka. Oliel. Imoke. Amoke. Na winjo kiwacho ni dwa chwad Manchester sapi. Chwad sapi. Lakini tumeona lineup iko sawa. Lineup iko sawa. Jeff hapa amesema tusubiri kesho. Tuone mambo, sio? Kesho kutwa. Na kesho kutwa. Kwa tunasema Ramogi TV achiel kende. Achiel kende. Hey. Liet kama pass. Hebu jaribu yo yangu. Achiel kende. All right, we want to take this opportunity to thank the entire management that made this possible. We cannot go without saying a big thank you to the entire team that made this possible, led by our managing director Washira Waruru. Washira, erokamano jaduong, angeni luongi ni sibuor mang'ang'a, itiyo tich maler, tich matek, to koro sani osechopo. Wadwa misingo wa ni ok wabi ketho tiji ni kata chieng' adi achiel. Wabro make sure everything goes according to plan. That's essentially what I'm saying, that we're thanking the management for making this possible. The greatest launch on national TV, Ramogi TV. I want to show you the entire lineup. Everyone who's here, the fanfare that's still going on, because we're just about to get to the final stage of this, of unveiling the entire team that will be behind this great TV station. We are calling them our acting lastborns because you never know, like I mentioned, we might just surprise you in the near future. And I was looking for Linus Kaikai in just a bit to speak to him shortly, but for now, let's see a bit of Prince Inda, yeah? Let's get a bit of Prince Inda before we get into the final stage. The entire lineup that's here, we have to get ready. We will show you what we do right here on the Royal Media Services family. Jokama wamor, ongegi madanga wachi, anantire kaendi kaka wuodu mwanya kach, God mesa. Chenro mwakelo nuka achiel kachiel. Wabro ming'iyo kako yudo weche maler. E kinde duto wanabede bathi. Mwatimo maber to puoyo. Mwatimo marach bedu ngiso wan kech wan pok nwa luor winjo wach koa iru. Wan kae nikech un jokama. Okay man? We wawinj Prince Inda in just a bit. Aneno ka koro jowa pod ntiere kae ndiero kamano. Mano jaduong' Jeff Koinange pod ni kodgi to kwa kae ndi, lakini we wawinj ni Prince Inda wacho nango e daka moko machuok kasa duogo we chenro mogik kapok wachako wacho wach mar habari. All right, Prince. Kilera manyucha manyuma magogo. Yoka musiki.
maber kino maroko wele tala Angi kino maber kino marera Isa kino maber kino maroko wele tala Angi kino maber kino marera Nakuni kino nongo kino marero Manyocha manyama Angi kino maber kino marera Nakuni kino mando kino marero Manyocha manyama Angi kino maber kino marera Isa kino maber kino marero Kowele talawa Angi kino maber kino marera Isa kino maber kino marero Kowele talawa Angi kino maber kino marera Nakuni kino mando kino marero Manyocha manyama Angi kino maber kino marera Wana wino Yuka Muziki satima Muziki pole pole Muziki taratibu Kilera manyocha manyoma Yapiri kilera Kilera manyocha manyoma Kilekwe gondwaga Kilekwe manyocha manyoma Yapiri kilekwe Kilekwe gondwaga Kilekwe manyocha manyoma Kilini kilera Kilera manyocha manyoma Yapiri kilekwe Kilekwe mamade Kilekwe manyocha manyoma Nijogo monaki queen you see with the mamade Monaki enya sayo pero mamade Monaki queen you see with the mamade Udumiri jiri queen you dinner ke mamade Udumiri jiri mara you dinner like mamade Udumiri jiri mara you dinner like mamade Anyuni nakataki nyatika kacha tuchuni Kama nakitaki It is a great and wild celebration here at the Royal Media Services family. We made a promise and we kept it. And I can see even from the feedback, all of you are happy with what we are doing here. Mana kaka na wacho cha jokanya na more and more ge elo kendo unwegi bendo nene. Wabro bete nyimuka endi pele pele odichieng kachiel kwa pango nu weche maler machando uwe gweng. Wadwan wabiro tungiso wa ayanga. Nikech wan gi emobro tero gir jotelo kendo jotelo bro biro to loso weche e gweng. Mane chenro mwadwano miwa achiel kachiel kendo mano be singo ma wanyiso ka kawuono kochakore kawuono odu manyien mar goyo mbaka en mana ka Royal Media Services waluongo ni Ramogi TV. To koro meneno ni mane mbele na kae ndilo ni Moe Shandon. Inge maber ni okwanyal keta Okonya kita gimora mora kaendi joka maumbu ng'eyo koro adwana yawe sinjo ni pop champagne mane kaka odatime koro sani. Alright, wadokwana achiel karia dek lakini jaduong Charles benentiere kaendi. Jaduong Charles adwani bigone jiero kamano piyo. This is Charles, one of the team leads. This is your opportunity to say thank you to the family that made this possible, sir. Lakini wabro wache yore areyo kizungu gi dholuo wachake kizungu kata Kiswahili be wachaka negi English. Thank you very much, Trevor. This is a dream come true, actually. Like MD Coach has been saying, Sibura has been saying, we really yearned for this. Circumstances never made it possible for us to deliver this at the opportune time. But this is God's time. I always tell people, God's time is the best time. I really want to thank our fans who've been supportive. I really want to thank the technical team, the management. I want to thank these wonderful faces here. And I can guarantee you at home,
that this team is going to give you the best of the best of the best that you would ever expect on a vernacular TV station. Keep it here, keep it Ramogi TV. Erokamano. Idwa konya yao champagne kai koro sani dong. Iduluo. Trevor, rupin kata ruruath emeo ruath. Ruadhni wang ni koro meo. Kendo koro inyalo ket joki e ng'ute nikech osetieko higni 18 koro romo. Wadwa duoko erokamano maduong' ahinya ne Nyasaye mokwongo nikech ka ok Nyasaye to ma dok otimore. Wasegombo kaka dhano to Nyasaye ne pok oyango ma. Mar ariyo aduoko erokamano ne tend company Dr. SK Macharia, Mama Mrs. Macharia, Washira Waruru, the whole team, Latifa Ngunjiri, Kaachiel gi Joe Ageyo, Linus Kaikai, everybody including Karanja, momiyo ma otimore, and especially nitiere jok manyaka gone gi erokamano. Kata doko naduoko erokamano ne yawagi, adwa kwayo cameraman Greg and the team, Caro and everybody, just beam on these guys. Magi e jok momiyo team ni otimo gimotimo. So I really want to thank you people. Thank you so much. Erokamano uruto in mineno TV mar Ramogi. Wadwa chikini ka e odwa kendo ka e kama lokruok makelo dongruok e ngima oganda luo koro chakorego. Erokamano. All right, a round of applause to every single one of you for making this possible. I want to show you this is the entire family that made this happen. Now, shall we? What do I go? Ki ye nata mark ni gini wood god mesa. Yeah, see ye. Chaka maka kamano. Koro do kelo ji machiegni. Bi. Ajombo tangeni dwa biro. Ajombo ta nyaka bed ka endi. Ero kawe jaduo. Ero kanyo. Idwa yawe manyuaji. Trevor, nyakingisa Joni ngamo pop champagne nyaka bile. Ong'eyo. Ajombo to ong'eyo wachni maber. Ma champagne. Baba we champagne. Idwa go champagne. Aya. Wadhi kwano nyaka dek, donge? Iseikori. Secret ma champagne an twist di uchiel. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel. Mano professor, ong'eyo wach ma champagne. Okay, let's go. 1, 2, 3. And now the entire Roll Media Services says, welcome to the new Ramogi TV. All right. Brilliant. All right. Mano Prince Inda. Yes. All right. Brilliant. Okay. Corridor bele kasani. Yes. I don't want bela chiel ka ndika pokwa de malo. All right. So, another moment that all of you have been waiting for. We're going to usher them in to their workstations now. All right? Wadwa nigidhi achiel ka chiel kwa chako gi George Bati achiel ka chiel ka giidho malo mae kuma koro jogi dhi tiye. Waserwako gi e family waka kaka Royal Media Services achiel ka chiel ka idho dhi malo nikech mae kama koro gidhi tiye. This is how we usher them in to their new working stations. This is where they will be before we unveil our new state-of-the-art station, Ramogi TV. George Bati warwaki kakoro idha mos idhi malo wadhi tang'oni kumidhiye mane kama koro gidhi chako tich kawuono achiel ni. Ng'eni na wasingonu ni wadhi chake sa achiel onego bed ni oserumo sa achiel, lakini mor ma wan godo gi ilo omiyo koro ero wachoro nugo matin nyaka sa achiel gi nus pod wadhi mana mbele, lakini ung'eyo ni pod wabro keto nu weche maler. Lydia bende koro lugi aluwa idonji nikech koro mae karu mar tich manyien ma udhi dhiye bang' mano japicha professor
Professor Bekoro nitiere kanyo donja machiegni jaduong. Wadhi chako chenro manyien. The entire team is walking in now. We promised you to end this at exactly 7, but we took it slightly beyond that because it is a celebration here and we are super excited and happy to welcome our latest addition to the Royal Media Services family, the entire team that will be doing Ramogi TV. Prince Inda Hero. Yes. Yelele con itae. Berjaro nagi. Julundi. Sauti yangu namenyewiri sauti yangu tena tumangunya yangu mina akwela tumtudinya kama nalamide tuma agi nalami wala tumadi aparu chini kakaro malando nanukudi Chini kakanaro malando la nekodi para no kono Mombasa na kuchumbi mama na tini ndona na kono kaga ya mal windu ndona na kono kaga ya mal hadini ndu chalambasa na ndoli hadini ndu chalambasa na ndoli wakwani kana doro mutika mama you can have a mare. I didn't do sleep no tire. I got on the chuna chocolate churmara. And a joke chip and wongo kendo. In a joke chip and wongo kendo. Simene goyo me miro kamantie. Igoyo me miro kamantie. Pinyo ino ninyingi ngawe Joluo nogo ngero moro ni thuru lo yieng'o. Jodongo bende nowacho ni piny kigero to mana gi mbaka. Onagi osirito thuolo mar goyo mbaka mar kuodho piny kaka joka ng'ato. Chakre kawuono konyruok olor. To e mbaka noero wabiro mi thuolo ko teko mar penjo to mana ka idwaro duoko makare. Chakre nyandwat nyaka milambo, ugwe nyaka imbo. Kawan masawa wabiro bedo wang'i kendo duondi weche mag telo makare, nimar telo makare ema dongo ganda. Ko e tung nam lolwe nyaka e tung nam chumbi. Dogoyo sieko nyaka wuotho gik migori. Wakolonu weche wami sigana kaachiel koda puonjruok. Nikech oganda Luo ohero lokruok makelo konyruok e yor dongruok. Weche manyien, weche mag ohala gi pur manyasani, weche tuke, ngolo kod weche ngima dhano. Biro donjo ni pile ka pile seche 24 nimar wan kae nikech in janeno mawageno. Akawa tudore e lony manyasani jomatindo okwabiweyo chien nimar mae wuotha mariwo oganda jokanyanam e yor siasa, ohala koda ngimagi mapile ka pile. E paw tuke wabiro kelonu weche tuke, jotugo to kod jolony e weche tuke wabiro miyi ler, ng'eyo to gi maling'ling duto. To ok tuke mapacho ka kende, wabiro ng'ado nembe ka wamuomo gode kendo wakelo ni ng'eyo kod duoko mag tuke matimore e piny ngima, nimar wan gi lony mararieya mar fwambo ni wechegi. Wan gi geno ni kochakore kawuono wabiro wuotho kanyakla ka wakolonu weche, wapiedhonugi, wanonogi
kendo wamiyougi e sa mowinjore ni mar ng'eyo nigi teko mar gerori iwuon.